Nero kamano nyikwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kaendi wadhi ane mbele gi weche wa manyien ni jopuonjre maromo 320 mariek to wuok e familia ma ochando oyudo thuolo mar somo ka isirogi kod piny owacho mar kaonti ma Migori. Gavana ma kaonti ma Migori Ochila Yako oseidho kendo chenro mar siro somb jopuonjre. Tend Migori otiyo kod maromo siling milion 11. Gavana Yako yango ni chike oseketi mar neno ni chenro no ok bed kod ng'ikruok. Chenro maket kod mano yande ochaki gi gavana machon Okoth Obado, to kata kamano ne obedo gi ng'ikruok bang' wuok mare. Kubwa kabisa hatuwezi kuinunua. Kwa hivyo serikali ya Migori kwa heshima na kwa upendo yenu imesema hata kama hatuko na pesa inatutosha kusomesha watoto wote, whatever we have, we are going to use it to ensure that we do not pay for stupidity. Our children must go to school, whether it is expensive or not expensive, because if they do not go to school, I can assure you life will not be livable in Kenya. Tie moko manoluonge national schools, skunde mamalo, tok ne ginyadhi e skunde mamalo nikech gikoso fees. Koro ne gidhi e day school mapiny. Nyithindo makamagi ne gavana okawo. Kochako gi mago manokoso fees odong' pacho, ma ok odhi school.